Poni oganda ema koro chung kendo koro okelo paro machielo pani ma kinde wach mano wacho higa mokalo kano wacho ni kata mana dot kata full stop ok bi loke finance bill mokalo nyalo paro kabine no kelo to kompogore to no kalo kamano kendo no ket weche go mag ng'eto mag osara migero godo udi kendo no dhi kamana iparo ni wang' ne berne entiere kod geno ni gini dhi kala kendo gana dhi ling. Aparo ni emomi wacho ni no korid mood mar piny. Aparo ni ne giparo ni ne en mayot kamano jibro mana kalo. Ng'eni piny osebedo, piny mar Kenya osebedo gi tulo mang'eny. Ka paro to wase ai COVID, wabedo gi floods, wabedo gi uchumi moko makoro dhi piny, ji chandore yore mopogore. To gigi te keto pressure moro kanyo ne piny makata ka in jatend piny onego bed ni somo ting'iyo ni pressure mantiere ni onego beni mae sama onego beni ang'ado go osuru mang'eny mondo aket go mondo akony go serikal kako wacho no to olosi weche gi kong'e ni ode ok ler. Ta wacho gimomiyo ode ok ler ni wajumbe ma sani nie serikal moko gin kata ministers to moko waseneno ka ngimagi opogore gi kaka ne gidonjo. Sani jomoko riembo mtokni madongo, jomoko nigi seche ma very expensive, watch ma very expensive, to japiny to hinyore. Omiyo no gikawo time mondo ging'i ni to jogi ang'o miyo giloso kama. Nyaka koro yawuoyi matindo ma koro iluongo ni Gen Zs gi koro wuok oko ma koro dhaw malich ni mondo koro gigi mondo loki. Omiyo anaparo ni kata bed ni koro wasebedo gi tulo kama kata kiny nitie ng'anyo monego bedi. Anaparo ni joma tindo nonego bedi manyo a structured way maginyalo loso godo wachgi. To an ang'iyo ni nikech nitiere migepe mopogore gi jolony mopogore, wan gi accountants, wan gi jo communication, wan gi de koro waketo weche wa maler, joma nigi issues oket weche gi maler mondo giwach ni finance bill cha no wacho ni magi mondo timang'o mondo gol mondo jopiny bo kete kokgi mondo tere ka petition nikech magi kaka iloso weche. Ka wang'anyo to waonge platform watero go information wacho ni magi issues monego beni loko to mano biro bedo matek. Ubiro ng'anya lakini ok biyudo solution. Nikech kero kaka wach makoro finance bill ka koro rais no se wacho ni no kwede to parliament odhi recess koro ang'o madhi timore koro sechegi onego beni koro indiko petition joma tindo go ndik petition jo Kenya oket kokgi mondo gimi ginene bunge mondo bunge one ka ginyalo adopt. Kata ko bedni osebedo kamano rais osekwedo kamano to ng'e ni chik koro ok oyie mondo gol chik no e bunge. Anaparo ni mane ginene e yo maber minyalo los go wachni. To bende